Maloja dala. Koro ng'ama dwa buogo gini. Yot ne mondo mi otigi buogo wendo no mayot. Wiki kiwil ni mae kaka Kenya osebet katimo gik moko. King'iyo Chebukati kaka nodonjo ofis kato doko ni Johan Kriegler no biro pacho ka making'iyo report mare ne ler e thuolo monego beni wabedo gi IEBC ka yiero podi. To king'iyo kaka Chebukati nodonjo ni neno ka ne odonjo dweche matin to wachomo yiero. Yes. King'iyo Hussein Marijan Hussein ma en CEO mar IEBC ni thuolo mano odonjo ofis ineno ka obedo acting for thuolo malach nyaka ne Chiloba wuogi ofis eka bang'e to bedo confirmed ka ndalo dong mana matin to ji ochomo yiero. Victor gigi ok timre ga atima. Itemo wacho ni sirikal gik moko pore. Ok pore. En kwano mosepang maber. Nyocha sirikal dwaro de koro dine wabedo gi IEBC immediately bang' ka joka no wuok. Tineno ka jogi kaka nyobiro sirikal no kuongo temo keto lwetgi kendgi tineno ka ndalo cha Azimio nyodagi ma wabede gi twak modhi okele wach nad kocha wach nad kocha kotimore tema koro wach ng'anyo mar jenzini bire koro wach ng'anyo mar jenzini biro to odhi oula mare ni odhiodhiro ODM oweyo lokacha gi UDA koro mae manyo odhi okelo lwase mar loso IEBC ni kuom sechegi. To Victor, gima duong' ma jopiny ong'eyo kata kama giwinjowa ni IEBC en kar tugo. Kendo IEBC ni giting' matek. Jogi kata abed mana maler machalo nade kata doko ni gimbe kaka gidonjo to moko nitie. Nikech king'iyo jakom ni nyocha ne en jal mane otiyo e bwo governor Nanok. Governor machon ma Turkana. Governor machon ma Turkana ni sani en kanye? En State House emutie. Ang'o motimo kanyo? Achiel kuom jodito ma i State House kanyo. Yes. Koro bedo ni otenore to macha ng'at mane otiyo ma omiyo nyisi ni wendo buogo yot. To IEBC kae ma ng'at ka ng'ato madwaro kawo tend piny nyaki make sure ni koki ni kanyo. Koro bedo ni kok gine ka eni ntiere tugo mabiro tugore to ntiere gimoro achiel ma Ken ok omede. Ing'eyo ni sama ng'iyo tong' mar Kenya mag constituency gi timore ting'iyo kwan mar oganda. Sani achiel kuom mandate kata achiel kuom tij IEBC en neno ni wan gi ndikruok mar jogo ombulu mitimo kidieny ariyo. Wan gi gima waluongo ni continuous voter registration. Monego bedni dhi mbele kinde duto. Ka yiero rumo ni to mae momiyo IEBC no devolve functions mage e constituencies. Ma wan gi constituency election managers. Mae en gima ok osebed katimore nyaka sani. Tabiro nyisi gima omiyo ok otimore. Mar ariyo, mass voter registration. Nyaka nche ne waya e yiero Victor. Kanye pok wadhi e yiero kende jo Kenya mathoth ma lo milion 4 gi wiye, 5 gi wiye ne ok register kaka jogo ombulu. Nyaka nyocha waya e yiero 2022 nyaka sani. Iparo ni jo Kenya maro kwan gi rom madi mosechope higa moromo ka ombulu higni 18. Ikech higa ka higa nyithindo matimo penj mar klas 12 kende milion 1 gi wiye. Sani wan giga makoro lara dek nyaka nyocha waye yiero mokalo chini wala mana ji milion 5 wala mana ji milion 5 auchiel gi wiye kichaki med mabede ne oko register koro bedo ni mass voter registration en achiel kuom gik ma IEBC dhi neno ni gitimo mapiyo nikech onego gitime diriyo didek to ji ochomo yiero. Victor, ang'o momiyo koro tugo ni tugore mayom kama ng'e William Ruto